machiegni. Ndalo 45 koro nyaka ne ringre moko ter e kar kano ringre ma City Mochari bore Nairobi. Ndalo 2 mokalo, ringre 2 nofweny kaka mago mag Martin Mwau kod Justus Mutuma. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, anyuola mag Steve Mbisi Kavingo kod Kaleni Mwema kata kamano pod manyo wedegi mane ondhi kendo lal godo e gwenge ma Mlolongo mondo ging'e chal margi. Bende ogo tach e City Mochari kende entiere kod sigana ni matut. Odiochieng' machielo e kar kano ringre ma City Mochari. Gilit, kuyo kod pek e chunygi. Anyuola mar Steve Mbisi kod mano mar Kalani Mwema nochako chopo kapod gin gi geno ni ginyalo fwenyo rowerego. Kata kamano ne ok giyudo thuolo mar timo kamano. Tuliambiwa tukuje huku leo na kufikia sasa mkiangalia huku kote kumefungwa. Hakuna mtu anatushughulikia. Tumekaa hapa kutoka saa 1. Tukijaribu kuuliza tunaulizwa kwa nini tulikuja. It's been a long time. We've been going through a lot of pain and I don't know when this will end. So sijui mbona tunashinda tukizungushwa every now and then. Kama wako hapa si tupewe tu mwili twende tuzike and then that's it. Kwa machielo, jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kaachiel kod Eugene Wamalwa ma DAP Kenya kod josiasa mamoko bende nochopo mar chung' kod anyuolago kendo medo sundo piny owacho mondo chiw ler e wi chal makama. Koloso, Kalonzo wacho ni en tich sirikal mar fwenyo ni en ng'a matimo timbe mag njore kama kendo mondo kawnegi okang' mager mar chik. Mauaji haya yamefanywa na watu ambao wana uhusiano ama wajulikana wao wenyewe, kikundi ambacho kimekuwa na hiyo tabia. Na hata kama hakijulikani, ni jukumu la serikali iliyoko mamlakani kulinda wananchi wasije wakawa abducted. Omedo siro paro mar jatend migao ma jotije sirikal Justin Muturi mar chuogo aput manyalo timo nonro kendo rango matut tim mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya. I propose that the Law Society of Kenya takes the lead in the formation of this commission of inquiry. Because you can't leave it to William Ruto. Because he's an interested party. Kaluwore gi Seneta Makitui Eric Wambui, nitie ringre moro ma bende nokele kar kano ringre no tarik 18 dwe mar 12 higa mokalo. To nyaka sani, ler mar ringre no ok ong'ere kata obedo ni norwake bu. Actually, there is a body that was brought here and it's on the record. Alongside the body tagged 2390. There is a body tagged 2360, which even the morgue operators are unable to say where that body is. It's on the record, but nobody knows where the body is. I feel that there is a scheme. And these bodies are being released piecemeal. I want to believe that possibly all the bodies are actually here. But they are doing it in a time, in a manner. When they feel to release a body, they release it. Korka kore, jatend bura ma DAP Kenya Eugene Wamalwa ochiwo pache kowacho ni josiasa mosebedo ka wachelela ni rowere ndhiore kendo lal kigin nyaka koro chope nyim doho mar mondo mi gichiw ler. Certain leaders in the broad-based government who are alleging that these Kenyans are abducting themselves. And some of those have been summoned to court. And let them come and shed light. Led by Kimani Ichung'wah, Francis Atwoli, Didmas Baraza, Kenneth Lusaka, and I think we had Waluke and others. Today we asked them, did Justus abduct and kill himself? Did Martin abduct and kill himself? Anyuola mar Steve Kavingo Mbisi kod mano mar Kalani Mwema pod nigi pek e chunygi mani ok ging'eyo chal mar wedegi. Dwachgi en mar mondo miyo piny owacho ochiw ler e wi roweregi manondhi kendo lal godo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, City Mochari, Nairobi. E wach machielo